punishment minyalo miya. Erokamano ahinya Kamano to e bende kaka dawach. Erokamano ahinya. To bende wang'e ni odiochieng' ma kawuono ka bende nitiere rombe mopogore opogore mano mar hingo odiochieng' maket kod ma. Ang'e ni agoro kata mana higa mokalo chieng' tarik 10 odiochieng' maket kod ma ne nitiere romo mano mar hingo odiochieng kedo kata mana ratich oganda e pacho ka. Akia ni ang'e ni rombe ma kamago kudhiye wang'e ni nitiere solutions gi problems towards solving those solutions. Akia nyaka sani dwach ni rombe ma kamago bende osebedo kata mana ka konyo. Rombe aina gi konyo, Sharon, nikech kaka sani ma wan go e University of Nairobi, wamiyo jopiny mondo mi gimbe gibiro ji go mbaka gi identify these areas of weakness, nikech jopiny be mong'eyo kama wuoche diyogi godo ahinya. Koro sama ji discuss freely to recommendations wabedo godo. Then once we have these recommendations, watero gi now to the other related government agency for partnership, mana kaka wachono, nikech gini ok en gimoro mar ng'ato achiel. King'iyo Article 31 of the Constitution of Kenya, en wan gi duto wan gi ratiro mondo mi wa protect, defend this constitution. To rights gi nawacho ni ati the primary duty bearer of these rights and the government. Koro sama wasabiro gi recommendations gi to watero gi ne government agency mondo mi wang'e ni to gibedo implemented e yo machal nade, nikech ok en gima inyalo wene sirikal kende, nikech kata wan wawegi violations of right, kata mana private citizen nyalo violate right mar ng'ama chielo. Mana kaka ne wawacho wach mar gender based violence, waneno wach mar FGM kata mana Kenya ka pod en rampant e communities moko. Koro nitie be kaka culture, culture gi dholuo timbe jomoko nitie timbe gi kaka kido. Nitie kido moko mane wadongo go machon ma society masani ok onego bed ni wadongo go, mane iyudo nitie patriarchy ma ng'ama dhako ne onego bed ni obedo e jikon otedo. Koro cultures aina go we must also re-engineer. Ka wabedo gi this kind of events to wanyiso jowa ni nitie cultures moko mar now outdated. Piny masani onego bed ni mine bedo treated equally. To odiochieng' ma kawuono gimomiyo obedo mak to wan nitie gima iluongo ni Universal Declaration of Human Rights of 1948 is the foundation ma all these other rights, kata mana katiba wa oyude, nikech ne ji United Nations nobet piny to wang'iyo rights mar universal monego bed ni timore kamoro amora. The key principles of these rights en mokwongo ni nyaka dhano bed gi human dignity. Matiende kaka treat dhano wadu in owuon mopogore gi sirikal onego bed ni ibedo treated ma protect dignity, your worth, your value as a human being. Koro sama idhi timuko od ng'ato kata ka en sirikal to mano ichocho ratiro mar oganda, nikech ng'ano ok nyal bedo gi dignity, kata mana nyathi manie street kucho mok chiem maber, iginene i violate right mare to dignity. Then wan gi freedom, onyuolwa, wan onyuolwa e kido ma Nyasaye, kata mana joma ok o believe in Nyasaye onyuolwa maromre. To konyuolwa maromre onego bed ni onego bed ni wabedo treated equally, maromre gi joma moko. Koro king'iyo ni ati wan e society mantie jomoko mobedo elevated e level moro ma gin kata ka gitimo makosa to chik iyudo ka a good example nitie wuod Luo ma iluongo ni Albert Ojwang, notho e police station to the, joma ne bedo accused, duong'ne ne en nitie jatend polise. To this girene mar police brutality iyudo ka gin nitie jomoko ma wadwa bedo e society ne nitie jomoko mobedo elevated ne gin the law ok ginene ok protect ng'ama piny. The law sani koro chal ni protect mana jo joma nie telo, to ok onego bed bedo kamano, nikech onyuolwa marom, and it's the duty of government, mane waluongo ni gin positive responsibility or positive rights, obligations of the government mondo be gi protect these liberties, mondo be gi protect rom. Yes, ideally ok wanyal bedo marom, Sharon, ne ati wan kodi warom, but nitie Kata bare, lith lwedo nitie bende bare ok rom. minimum, kata mana lwedo ok rom, but nitie bare minimum monego bed ni sirikal make sure ni gigi ok timre. Koro mano e tich sirikal ma as at now, wawacho ni wan gi chik maber, but kaka sirikal, the government of the day, ka wang'iyo statistics, sirikal masani ni in terms of protection and promotion of human rights, it's doing very poorly. Bende nonro bende noyango ni nitiere kata mana kaka piny Kenya bende chal ka gima koro dok chien ahinya kaluwore koda dwaro.